Kemakare mano e kinde kata e thuolo mabiro chuni weche manyien. Kawadhi nyimbo ni Gavana ma County ma Kakamega Fernandes Barasa ogolo siem ne jaket mwandu matayo kambi sukari ma Mumias kuom chiwo thuolo mag tich ne joma wuok oko ka jogweng' ijwang'o kata bed ni gin kod lony. Barasa wacho ni en wach marach neno jopiny ma wuok Uganda kimiyo tich ka jodak mag gwengego to we oko kata bed ni ginyalo timo tijego. Omedo ni chumi ma County ma Kakamega nigi geno maduong' ni kambino kokwayo jo Kenya mondo doge pur mar niang' mondo chiw ne kambino ma osebedo kochung' bang' koso niang' kuom thuolo maromo jumbe 2. Sisi kama viongozi, we are ready to support you for as long as we are also taking care ya locals ambao walikuwa nafanya kazi hapo. We are losing so many former employees of Mumias kwa sababu ya pressure. So many of the former employees are so depressed, and yet tuko na investor pale anachukua watu kutoka India kuja kufagia kule Mumias. Anachukua watu kutoka Uganda kuja kufanya all those jobs you can be done by the locals. That one, kama viongozi, I want to tell you that is not acceptable, na sisi hatutakubali kamwe for you to ignore wale ambao walikuwa wanafanya kazi kule, and yet they have the necessary experience. Ojana moro